live Chenro mar Kuku Mar Wach kaka pile ng'eni kochopo kaun chieng tich adek to wendo na en migosi Chris Owala ogo kode mbaka weche mopogore opogore weekend ya kane chalo weche geke mag siasa to nikech en ok en ja siasa en jakende ratiro mar oganda ere kaka weche mag uchumi siasa ma 2022 kachiel koda kagi migosi Simbarati mawacho ni bunge sani nyalo konyo wach mar uchumi kod fuel modhi malo limbe mar migosi Jimi Wanjigi osero gik manotimore koso kosero kachiel kod counties 15 makapono ni intiere to gin weche ni mine gin most dangerous kata mine gin jogi kuma nyalo bedo koda gi koko kada tulo maingo chweji ne Roma chielo. Yes, iwinje kare migosi Chris Owala live e Kuku Mar Wach tich adek nyaka tich adek en juma chielo juma tiri nade jidong juma sidin odich osebedo kod ich to en gimage Nyasaye konye sai to rito. Yes, odo telo no en gimane erokamano ahinya. Covid odok chien dok ne kalure gi kor gweng gite godo joma tuo gite dok chien to dok chien but podenti na wacho ndalo mo kairi kanono kodi kairi adaparo ni kawuono kinde makoro osekalo koro timona gima gisomo ni indicator nanyisi ni yamo mar tho bro betie kata entiere lakini okodhiga mokalo dweche ariyo ka yamo mar tho biro malwaro ji momene kone kachande okojakalo ga kuro ma dweche ariyo ing'en gine en a novel disease pod prediction tin nonyo fourth episode mana pa. Yes, koro pokwa kikwa remove our that but mano nego ji chande yamo ing'eni nitiere tho matuo moro nego ganda to ndi samoro ma yamo moro mar tho beno biro makiwe chande konyango ng'ato tho koumi go e uwi kolochi go e uwi okojabudho ga hinya ochal kalausi ka biro yeno ka ya obiro matek to kado gik moketho moturo to ketho mathoth ahinya wako kodi mar uchumi mabedo biro matek kendo goyo piny ahinya. Ang'o matimore Chris? Haruni kirango uchumi wa ng'eno asoketho by holo ng'en dola wa onindo piny ae gimar ariyo ogi iluongo ni export. Yes, mwandu motero oko ono tero oko miga dola tegno imiya Kenya pes Kenya tegno koro kudhi wero to kuwe pesa mang'eny yudo ka pesu bende ngojengo matin ai yudo ka covid mochapo uchumi. Ai Kenya osebedo ko holo mang'eny bo Kenya chako holo i local market sama sirkal holo i local market to in kaka japiny winjo matek bengi mone gidhi hole chande makoro piny wacho be koro hole kodi kit government holo i local market so joka trust in kit government en gima biro bedo nyaka chien koro yot iluongo blue chips so te yot mondo joko migi loan mondo in koro giro yudo ka japiny se malo ohala ne ok nyal yudo loan mayot ai bo yudo gima kendo chapo covid ochapo ohala koro no joma ne import ohala man joma ne import joma ne hotel gi joma ne ang'o koro ohala gi olwar piny ai gini osehinyo ji mang'eny mayudo ka kuonde moko ai Kisumu kata kendo double tragedy kich covid ogoyo sirkal holo ma kise okeno nyo okatre moko yes koro yudo ka ji moko to physically to ji moko gima dio lokre kabisa makang gima dio lokre okan chako duogo moko beno tho tamso ni go ngima lakini en ng'at motho nikech ok onyalo chako duogo chung kende ohala nitie jo motho physically yes boyik ke shock to nitie jo ma ngima ne chako duogo kama duogo to nitie gima ng'at mobor relocate kabisa nyithindo mane dhi school kutoka koro chako dhi gweng school koro nyithindo be wana ang'eyo jok machorego Kisumu county kar kae mwacho ni gidhi giteme ohala ka ginyalo goyo Nairobi kata mana Kikomba kendo nikech Kisumu bedo modwa kech ahinya in terms of goyo ohala koro economy no en gima rach kopethre that's why miyo awa temo rango nito kaka mafuta medre yes kich yudo kaka wuono kata Kisumu ka joma operate matatu owners Orlando no fair medre ngin fair medre yes koso limbo medre to yudo no fair ni medre kidi ka ng'ato nche waro gut Kisumu tero Siaya komed fair
nyaka siling 350. Ka Migori medo siling 700. Koro ing'eni inyiso jogi bomed bech gik michagi omo Kisumu ka malo. Koro yudo ka koro nyiepo gik yudre nyiewo gik ma essential, gik mochuni. Koro ka japiny nyalo kech kiro ionge income ma extra minyalo nyiewo go gik moko ma opogore gik ma ok ochuni ot. Mana chiemo koro ing'ene gima number one. Koro yudo ka ngima dhano pod rochre kinde mabiro matek ahinya. Kech kanyo ma warange no osuru mane government oketo mar iluongo ni minimum tax. Mane ing'en ka ne will propose in budget higa 2018. No minimum tax ne oben ikete. To negiso gole koro uru nyoro sign 2020 June 3. Koro no bedo applied. Kama bedo applied. Ngeno o wacho no turnover. Achiel wi 100. Percent achiel wi 100. Mar pesa midonjo ni sirkal kao. Kata kamano geno pod nitiere mbele kata mane jok mane hinyre Kisumu giki. Tiere geno at the end of the tunnel. Ing'en geno nyalo na bede kan government timo gimiluongo mono gi cushion traders kata giluongo ni economic recovery mondo joma nolwar. Ing'en measures ma government nyalo ket. One measure en duoko usuru chien. Second measure en kelo pays mondo jogi oyud ma support gi kaka grant na joma ncho hinyra ahinya kata fishery sector. Government nyalo kelo grant kata loan moro michulo mos mamiyo jogi wuok piny ubi malo. To kaka nichako kelo usuru gi tax gi kabisa to jogi ok chal chier. Koro government nyaka inject mechanism manyaka ket gimoro manyalo miyo jogi chier. To ka gimedo diyo gi ka gichako medo diyo gi usuru ni gu pesa ma mafuta usuru ma mafuta modhi mbele to ujon jogi kubichier. Koro onge hope kipenje kama ne gimedwaro to hope onge. Ka ilose wach mar hope to koda gi jogi kichier. Jimi Wanjigi ncho biro Nyanza ka wacho ni en hope en geno biro kendo en ng'at nero makoro sani dhi chiro chumi mar Kenya en geno mare. Iparo no nyalo kapok ing'iyo na ka Limbe mare nobedo. Harun, ng'eni Jimi Wanjigi ok en jabiashara. Owacho ni en jabiashara. En luongo ni middleman agent. Oloko ohala mane. Gik moko describe ka duto en gat between China to Kenya. En ng'ama iluongo nang'o agent en middleman. En jeyo. Koro ok inyalo describe en oloko ohala mane. Yes. Which business? En ng'ama yudo kata ja middleman. Koro yudo to yudo to dhi mbele. Koro kieno ok inyal describe en businessman. En ng'ama to mane mogoyo ohala no to goyo yo mariye. Dani atemo wacho ni ok inyal describe en ohala mane. Yes. Koro hope mowacho no en hope mar individual. Uriene Njigi Maina Wanjigi iluongo no ng'ane Jimi Wanjigi en wuod Maina Wanjigi. Maina Wanjigi ne en jasiasa mar atene Kenya ka diere moro. Ma ne joma nogore kata reform ma koro wantie. To wuode ni to jahala utapeli. En ja pesa ma drive ok en ng'ama reform minded ma diwachi ni hope ma do Kenya no wacho hope tie kuom ng'ani. Kech ing'en gima wawacho democracy ka wodion. You cannot build a democracy without Democrats. You cannot build a reform without reformers. So Kyoki non-reformer, you are non-democrat. Gigi to kwanyal keto ninyalo hope ninyalo miwa. Hope reformers be die ekagi be ninyalo. Kwanyalo rango Harun history ni chal land. Yes. Kwa describe history ni culture kata kidi dalau sika kiacho joka ngane gi jema chal kama. That's what nyalo miwa to hope. Hope kunyalo bedo ni ng'ato nigi pesa. Yes. Koro feel no pesa no. Kako yudo. Yes, kako yudo pesa no. Ikeji there yudo pesa. Then that would be. Yes. Okay, talking here in terms of anyone
agenda mowacho en gima onego bani chike it koso anakia Jimi malongo ojo but niche gima wacho kubiro Kenya kairi niche gima wacho redio niche gima wacho nyaka TV bene kane jo piny no dai dhoge ingena wacho gima do winj yes to wacho gitimo pugre ingena historia kata kidhi ka Loni bank kawuono to bang go piny ibro rango to historia mar John Techaland ichulo sigandi chieng Techaland yes sigana no okonya ga wita no chiwo to awite ko mane mistake masobedo go yiero kata iluwo leaders ka yes kata yiero jo Kenya leadership idoka wayiero jin tich gin pesa wayiero jin tich gima giwacho no at that time to history git onge okelo penjo moro migosi Chris nito ka ineno kama koro osechopo saniri obiro gi slogan moro mondo mi fagia yote pano chopo sa mar jomosega bedo kineno kar ka giyeki otere gi dala te mondo mi ng'at moro pok notem nyaka eno mitwolo hapa mane disconnect mtima tu yes ema temo wacho ni history cha yes tije moso gore ni reform tije moso struggle Kenya mondo bedo kabedo to tije moso bedo ka ng'en kidhi bucha yes tije miluongo ni stake kod miluongo ni stake mar duty bearer in tije madwaro ringo kama yom cha to okodwa kawo responsibility mondo ringo no obed kaka bedo no yes koro nitie mangi mang'eny ma waluongo ni stakeholders kod stakeholders stakeholders joma nyalo ting'o msigo who feel the pain mondo gimoro lokre to jo stick ka gi jodwaro mosenyak chande kawo nikech kinyalo wacho ni jogi duto odhi dala to gisebedo ka giyware mwachopo ka mwachopo itamori wigi miyo wabedo katiba ujon jotho katiba jotho section 2A jotho reform agenda wakani wantigo chon kata TV sebe kwa uwe kama to wakati makoka gino reform obedo so jomoso timo gigi okinyal wuok over a sudden jogi to gin maricho giwuok kora kawa fadliani even you are done pogre giwachni eri mar fagia mano migolo koda ka migosi Jimi Wanjigi kochni tiere stakeholder and stakeholder tiere stakeholder kachielo koda gi stakeholder kizungu mayete ka inya live e Kuku Mar Wach live chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Harno Tieno wendo na en migosi Chris wala kod mbaka weche mathoth opogore wacho ni stakeholder to kod stakeholder live en chenro ma seche moko inyalo puonjori weche gi kuma igi tag mokalo migosi Chris kilose stakeholder to kod stakeholder jo bigori moko chal macha no bedo stakeholder moting'o kidi mor bayo yen kidi bayo to gima ber jirinya ko bende ratiro yes ma wuok e Kenya matimo gima romo gi piny gi wacho jenda okang'eyo adier gima timore Migori yes ling maling moko wacho ne joma ne wakata nying baba na kidhi kore to okdwa ni campaign go kidi so that gino wuok onja sura mare oko jaw suche no dala ne kidi yato gena ma paro no negi succeed matin tapan focus to change koro gina pan be osudok chien iluno kungema ni piny maru en raba katume lose gimoro kaka piny maru dhi kaka ilose baba to jok matemo ketho nying baba no golo blueprint mar rowere inena de kaka jakena tiro mar oganda aparo baba osebedo ko meanwhile but poko bedo ka baba ntab baba would aron and joma oluore jogo chako celebrate chon so that kata kin gi paro moro maber ma di konygo baba go to gi paro ni biro di claim gimoro inyariembi go chien ni gino waseyudo ang'o mi biro gi paro machielo kendo in dog chien kuche in wa me gi ruwa wasoloso kod ng'en tiyo gimoro ma
ma ngin ginti gimolo wonu vulture Yes. tiga wonu wonu vulture Yes. winyo non go trait moro ma ko nyalo bedo go nyalo bedo joma ber nikech orito animal konego Yes. tako to nyaka chak makuru mwe Kuri kain gadieri ni gin koro to. Yes. wan kapodi gimoro ochak ma uye rufne Molware lo chane ma pod ogwecha ni gichasenego. Irenge dio mogano ya. Yes. So kiduri lo koso chu. Koro yango. Yes. Man is a behavior. Yes. Kwa lock. Ayo wabed jomoko ma welcome ngata ngata nyalo kelo idea. Idea kamiya kuchonya kitikode. Yes. Nyalo wikitira til, tira mani, anganyo kelo ma, in your own wisdom. To you dissect it ma. Yen kata kitimo, nyalo ka idea mara gumari tiriyo ka unuska tiriyo. But kiwacho ni jomosega bedo machiegni gi baba moko migene ga ndoke. Omiyo samoro jomoko mosechopo e jalo kuni oyo watam ngane gini kande gin jok magolo ka to nyacho chwalo kendo kamoro machielo. Yen ongega siri. Yes. Niwacho na siasa. Gima wacho kodi kawuono. Nyalo bedo na siri ka an man kodi chunya pok wuok. Anytime maso wuoyo siri onge. Yes. Makiwacho ngato wacho na orion gine kama to entiri wano kuso kalo siri. So siasa can siri. Yes. So build a movement, make ji obedie. Gimitimo en jogina ntie to ntie gimiluongo no ina polit biro ma gin ntie jomoko ma Kore maiye kata the inner circle gidongo. Yes. Bang meetings ka. Yes. To the team another meeting. Yes. But jogi baby bira ka wach gi winja. Kachimo kwanzi buro kana kokangi tiyo godo ni ngani no ka opachwa. Yes. Sumo paski sipo moro ne team mane advisor na Kagame. Nonza Kagame kitu round table. Udonjo blueprint to present to penny in kind and present the team now. The watch ne to when we joke moko makelo the retreat go jogi wacho gi but kama to ngel mara wanyo ugari ichien nikech gi fi gimoro na bena konyo kadwa jiloch. To kingin jembe samoro mama na pache kaka Haron. Jembe samoro nyalo miyo samoro gare jomoko. To jomoko be kano biro monene kano wuotho gi Chris. Ticket cha Chris usemia. Kikuchung koda kairi machi gi Masai wudo. Sano mago be gik machido nying baba samodi manyo. Ya pinya mi in kan baba. Yes. I focus on my position alone. Yes. APC nyao. Dong eto ngiyo mari uwon. Lakini jok mano chungo koro kagibiro Aron dewacho ni bondo kakikularo koda. Bago se. Eno koso biro ngacha be kinyo biro. Koro jo bondo biro beach. Yes. Giduto gibiro yiri. Ngato lar kare. Ngato lar kare. Gibi jo gibiro ngani biro. Ikawo dot koro gidhi but gitanga marach no. Jika wadu baba giri oburu giri. Yes. Gi feel no gini giri. Makoro ken party to party no girwa. Koro ngin uonge duol giri wane mane wakelo ni. Jomo ngin tie gima hinyo u kajo ODM. Yes. En gimoro no ODM no nyalo donji power maonge jogo kora. Agin ni uno ko wacho ni wan kaka Haron. Akiye kami affiliated to ato kana Haran Jafwa. Kad member mar party mora. Yes. But gimaneno gujo party mar ODM. En wa celebrate to early. Kata sa mineno ni kata mana gik mingore masiaje. Kata Kisumo kata na Migori. Jomoko feel no gini magi own baba moloyo jomoko. To gikian kura. Yes. Marag mari na chia. Yes. Ongamo keto kuri ofuko ne. Yes. Onge. Okay. To warang wa focus malo. Bwaso yude matini inyalo dus. Ingene kido ja party the principal manti. Yes. You look at jograi late. Yes. That's the fact. Yes. Ngamalo the party chama kata ja ngata namlo election ka ngat baba. Man is the principle. Yes. To kanyo chumbi mang'eny to ji dhi wuok mang'eny mondo go kura chieng' go kura to the increased voter turnout. Yes. Koro wawe ji ruto ochung' kati party opugre independent ochung'
Jubilee go chung, Yuda go chung. Kuri jugi duto bro sa go MP gigon jogi ngata do golo jogi no gon kura. The person magolo jogi. Yes. Namba mar baba mendre mar presidency. Kailo se goyo jogi ng'ato goyo jogi kawuono gazet ne romo nyoro no golo gowi ma Uhuru Muigai Kenyatta ne gorne jogi eki Raila Amolo wacho no mi handshake mokelo ne kwe onego chul wacho ni Mudavadi 2013 no wuondo nyaka last minute no dhi miyo kom no dhi keto ticket no gwenyo Ruto no wacho nyaka rally mare mogik 2017 miaura beach maga mogik asto bang'e ubiro mi Ruto mare iwacho ni gigope monego chul Gideon Moi wacho ni wuon Gideon Moi no weyo ne 2202 mondo mino chung mano ni go maduoka chande be ineno ne rais ni go jogi eki Uhuru gi gop ng'ato. Onge go nyaka Ruto mano nyiso ni miya par Ruto no ni president no the as a deputy president but no nyise ne sera aste bena bro si gindo man gowi unless difference ma gowi pokre. Yes. Gowi en gima mi. Yes. Holy. Yes. Ni armilok na. Ruto no holo ura no. No holo support To Ubeno on his presidency. The whole chama ina par. Ubeno was bodyguard. Buketo ministers. Yes. Negin duto negin. Serikali. Jakomo mi ekue. Jakom. Mapinyo bedo step. Uhuru oko Jakom gimora mora. Yes. Gingamo you can tribe to me want to wuoyi. Yes. No jo Kikuyu. Yes. Uhuru wono Uhuru no own Raila gowi. Mane gowi ma Kano wene telo. Kane ni jela. Ka wono tamane no kenyal ka loch. Ka Kenyatta olor ni jela. Ka wazungu dwa mi Kenyatta telo. Ka dwa mi Jaramogi telo. Yes. Jaramogi no oyo meja puonjwa meja tendwa okanyal kao. Kapod be any lot. Be parne kache kama no wite ginieri. We don't know the issue. Again, Tisimoko Old John. Yes. Kichunyi liars. Okay, you work. Yes. Jimi ngato. Made in great. To samori nyabedo mudhir nyaka chieng ka kota reporter penjiro machi ni aya gichakara dewa we chiwe. Okochuno nyaka. Yene ne dwa kae soko ne dwa wuok marach. Yes. Samoro gimoni ni wuok marach ging'eri. So Nyasaye benge Jaramogi bedo na fight machi ya hero. Minyalo wacho ni John ing'e kijatelo kata ka ji chiemo e ot. Tika chiemo biro matin. Jogi chiemo nikech jatelo nyalo knock the ot moyud chiemo moro. Yes. To kijatelo kel chiemo, tikuongo chamo te. Jomo dongi nyalo kwayo. Apogo lose gope. Mudavadi 2013. Nochopo nyaka mo sauti inonge no dhi bedo president. Saboro obedo ma DVD. Mano gowi mone go chopo. Ogi mano Uhuru ne para gima go mpaka na Ojon watimie kama. Gima ne omiyo Uhuru dwok ne onge. Gima ne Ruto miyo Uhuru dwok ne onge. Gima Wuod Moi ne chulo gowi mar Kenyatta. Mano miye. Yes. Mano miye obedo rais. So kuom jogi te. Yes. Kawa dogo wach gowi. Wanyalo wach gowi no joka Kenyatta. Yes. Ngugo joko dinga. Yes. Mar tele mano chiemo Kongo. Yes. Tel Kikuyu ngugo Odinga Maraila mane Raila oketo Kibaki tosha. Anmege gope madwa wuoyi. To modongi. Yes. Gigi mimiana. Modongi gigi mimiana moko nego bene goye mbaka gowi en ariyo kende mong'eyo mar family mar jo Kenyatta gi mar jo Oginga kachiel to kod Kibaki tosha ochopo saa monego bene koro nyalo dwok lwedo ne moluor Raila Amolo Odinga live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Chris Owala. King'iyo ka gik moko chalo jaduong' to koda ka giwacho ni bende mar deputy president nano kawuono boke ni manyoro migosi Dr. Nyikal nowacho ni gise Raila loso kod oganda ma jo Mount Kenya konyalo miyo gilemo ni mar deputy president. Ng'ina gini kama iri Ruto golo deputy mare Mount Kenya. Mudavadi golo deputy mare Mount Kenya. Kalonzo ma deputy mare Mount Kenya. Ipani Mount Kenya pod dhi bedo gi ndadho kapono wegi nikech mano osebaro kura chuth to Raila many oko. Riek nyano kwan. Ing'en gweje king'e
kura chiu presidency of chiu kura president chiu mesa jubet piny ng'ane wang' ni momigo. Yes, imienji. My goodness. Yes. Numbers go mano mari koda, but the reality and presidency imienji. Ipani kain kod ji milion 8 tan kod ji milion 2 masanyalo decide milion difference unless jo Kenya or decide kaka mano wan go 202 no timore 27 jakom no yombo 2017 jakom no yombo no umi apenji ni ka the difference en kana 6 million mi yomba godo ka Chris pod state nyalo konya intie kundaria ma state nyalo konya state emergency ng'e election gi majiti mga mistake odion ipanga no kure kwalo ga chengo kura no oyo wale karkanya kure chako kwalo sasa mitimo registration wachimaro kinyo kamera nite kure chako kwalo sami register voters kure chako kwalo sami divide constituencies weg pesa kod weg security determine how to be the president. Ari kachiri ne wacho ni igrew bar kwalo kura sami dede kura mbulu nieri to samoro mana en paro marasi manyalo wacho eni diuru woko te mondo mi ndikru kaka jokanye kuma gombolo nyinga en Haron Tieno mane machopa giko machendo mar kuku mar wach nyadendi Maslin camera 1 kachiel kod migosi Landa camera 2 to kod producer senior most producer Zerubabel chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Tieno bedo gutieni maber ero kamano ne in kuom na chende di kachiel kod wendo mar migosi Chris kuom nego kod mbaka tich adek nero chakolo gorom kod tich adek manyien oriti baka wono.